Mana kaki winyo nendo nyakoro mga juang kala papla no endo mar mbak ndalo ose mana chakre kidieny mokwongo kabende matai en an Lin Ramogi nyar nyakach. Lungane DJ Local Instrumental wan me wan kai gilin wamoke wadwa kelo ni chenro mihero mar mbak ndalo chenro mabiro ni pile ka pile chakre wuok nyaka tich abich sa aboro nyaka sa par wago mbaka wakuotho wakelo ni yuto mari kawuono ngeni ni tich ariyo yuto mari gimoro amora mitimo mar kelo ni pesa kata kun kelo ni kuon ewi mesa mano emo kelo ni kawuono mbak ndalo chenro maber kabisa koro ikri beda moskanyo iluong owete kata gi jirani nyisgi ni koro chenro semana moke kabede wacho ni tarik pode wa tarik 26 donendo mar abiriyo igagane 2022 podi nyalo chwalonwa ote mari e namba wambne en 3 Facebook page marwa podwa yudre mana kanyo endo Ramogi TV Kenya kabene anawon inyalo tudi koda chiel kachiel e wang book mamara kanyo endo Lin Ramogi nyar nyakach. Embui kanyo be wantie kabisa kisani wantie live Ramogi TV Facebook page donje page mar DJ Kolo be ayudre embui go kanyo Local Instrumental be ayudro go embui inyalo donje Twitter mara @DJ Kolo @Kolo_DJ mano Instagram mara wasei kore mar kelo ni chenro ma mbak ndalo an gisani amiyo Lin thuolo mar kelo nwa gik mokelo nwa ga kane dong ing'eyo magu wadwa mana kelo nwa kuoth as usual Lin Ramogi nyakach. Sama iluongo ga gini eni tawinjo ka ichiero juogi. Ntika kichiero juogi kanyo endo kitu mana ni ya iketo mtoto misa nanga. Wan waseloso gi jikoro mga juang wangiso gi maber ni kaendi e piny kaendi onge ngamo kuothi. Sana ka nitie chuo makuotho motelo negi en Local Instrumentals. Jabel. Anan mtoto misa ya kiklin wuondu anto an mtoto misa. Ana achiko mana ito tawinjo gik malin wacho. Local Instrumentals. Ko kamano to belo numero 1. Ai. Kolo hera mineno ni. Awacho gani hera mit nyakoro mga juang olit. To kendo bende entie gi mapenzi wewe. Mapenzi wewe. Siku nitakutana na wewe. Local Instrumentals sani endi nitie chuo miluongo ni tall, dark and handsome. Alof. Ok nyis ni samiluongo ni TDH, tall, dark and handsome, ni tibor, tijaber. Sani ing'yo uku. Anyisi ni herani endi ura. Steve Simple Boy. Kijana uwache. Oyuto. Apenji Lin kapok idiri Steve. Tall, dark and handsome nimeokotingo Greg gini. La Greg wewe si tall, dark and handsome. Kadi bende ni bor. To eri jaber. To uko onge gimora mora. Be kikuinjie ni luongri ni TDH. Iketo nyingine. Iketo nyingine ni okamoro mamalo kabisa. Nitie chuo maluongri ni tall, dark and handsome. Bede ni nyadundo fupi round lakini mfuko inaongea. Mfuko inaweza. Mano tall, dark and handsome. Yes. Mfuko ikikauka, you become short again. You become officially short. Local Instrumentals. You become officially short gidho gino endo. Steve Simple Boy no yuto. Nyadendi majaber miluongo ni G. Ema koro ne Steve Simple Boy ogo chonge piny. Odhi piny. Ko kautere. Toro ko ni nyathi manyako ni endi kabendo penye ni bo nyalo yie mondo bede mama watoto. Guess what? Gino wacho ni yes. Gino yie ni onyalo bet mama watoto mar Steve Simple Boy. Local Instrumentals saki mapenzi wawe. Na kuambia zile lyrics zinataka kutoka hapo. Guda. Wela. Hakuna ngwere. Noma. Kolo. Sama inyathi manyako. Nyadendi kata mana ngama miyo tibete pacho ni wacho ni an nitie jok ma anyalo donjo gode weche hera gieki. Kata ngama nyalo yie mondo kenda wadake keny. To in achiel kuom nyithindo manyiri mapod ng'iyo sura. Kolo si sura tutapatana nao mbele. Sura mutaunda na makeup. Ansani kata ayud mana dichuo madhoge obam. Machal gi mar ng'ane. To biro ng'isa ni nyaka chwilu mari mi. Oh yes! Bora ni tall, dark and handsome. Ufuko kone is tall and dark. Your pocket is tall, dark and handsome. Lin utaona we mbinguni. Sani endi nyiri ok ni tall, dark and handsome. Opogore. Lin Polo, you will only see heaven through you sasa, my friend. Steve Simple Boy oyudo nyathi manyako majaber maratari. Kabisa.
nitie jalendo moro ma bende Steve Simple Boy nowacho ni ohero to kwede manatari kong'ise ni anyway tich mitimo to ahero sana lakini an kodi to class class na type bado iko chini lakini koro Nyasaye no gwedhe gi nyadeni miluongo ni G Don koro ema koro nowacho ni yes Steve Simple Boy I can be your wife puoch gi pak iwacho ni e piny kae her ng'ama oheri ng'ama ok oheri to weri go achana nayo mapenzi medo okchun yes okchun ko local instrumentals mondi yudi chuo masani endi nyalo yie mondo kendi sani endi chuo bende oku kendi otimang usiko mana ni giko yo ni endi bi mondo bi ayuk ni jamna en mana yuko jamna le ni chako belo maber to koro idhi ketho ana wacha dier wan joma chuo wakendo ukendo nga esiemna ukendo nga ni kech poko kendi ano se we experience kolo nikech bed ni joma chuo kendo nothing kara ini yiero ga bel mane nikech bel ma wan wawuokie yes en bel makendo sani endi bel maro muoch manyien bel ni endi en mana korka yuko jamna ok en korka bere ke mano ken bel mar simeti tonde tongudi mano ken bel mar gikomba en marago ni mashimoni en mar mashimoni kamoro ala bel muoch sani otingo Steve Simple Boy gini yes gikolo DJ kajuta in fact kama ne bel monego beni bedi kana ni bedo tatingo ne bel ni endi malo bada malo ko kama to puoch gi pak ne Steve Simple Boy vijana mwache miadarat kachiel koda nyathi manyako miluongo ni G puoch gi pak G oseyudo jabathe sama koro ex ne kuodo wiye gi ng'ato madini classic ngeni sani endi gino sedhi bele bui sani Steve Simple Boy bose yuto ber malich sami weri gi ng'ato kolo bende kawe seche moko machuok kapok idonje relationship machielo egina hero Steve Simple Boy owere gi Pretty Vishi to okawo ndalone matin eko donje e mapenzi machielo puoch gi pak Steve Simple Boy so the boys your ways waonyeshe njia zako watambue vile watafanya mondo giyuti gilbe correct kama kina Bob Nez Bob unajua tumekuwa tukijaribia lakini it's okay God's time is God's time anyway local instrumentals puoch gi pak ne Steve Simple Boy kachiel koda nyadeni miluongo ni G belo number 2 local instrumentals e pin kae lwedo mineno ni endi okrom to mana kaka ni wacho ni Nyasaye kogwedhi to wiki kuodi nyiso gweth ma Nyasaye e mbui otimoni kete lela ng'amoero bendo odhi ka juoga moko bendo kwedi lakini ing'e maber tich matek misetiyo momiyo koro ruotho gwedhi local instrumentals nyathi sibor madhako vish iluongo ni Vesha nyathi mokwongo mar Akodhe the boss lady nong'iewo thuon machine ong'iewo gi pesa ne ok en pes min gi ing'eni sana ong'ega ni konyuoli e familia en gima ber mar jomomeo mondo yud ni nyathi modongo e lwet jonyuol mabende nigi omuom moro ok yot ga mondo yud ka nyithindo gi kitiyo matek lakini Vesha ni endi en achiel kuom nyithindo manyalo wacho ni iniwuon inyalo ng'ise ni puoch gi pak kalure gi tich motimo ni mtu ambaye anajituma kabisa ok ng'is ni koro min gi nigi pesa min gi omeo machalo nade nyathi manyako ni endi osebed ga katiyo matek mondo embe obede gi mare mopogore gi gino mabende seche moko inyamii gi janyuol nikech seche moko bende jonyuol nyalo kabisa yes to kendo en gima ber ka nyako tiyo matek to nyiewo gike gi pesa ne ng'eni nitie joma chuo kata joma mine mantie gi nyiego ko kata mawacho ni maonge mae joma chuo monyiewo lakini gimoro achiel mang'eyo go Akodhe mano simba madhako en onge gima opandoga owachaga kaka entie no ajui ku sugar coat ajui dikoro osewacho donge koro kiwinjo ka simba madhako wacho ni nyathina onyiewo mtoka gi pesa ne mano pesa ne yes en puoch gi pak ne Vesha yes kabisa kendo omed tiyo matek en ranyisi maber kabisa ne joma nyiri ti matek mondo ilos kari yes iwacho ga ni ang'eni thoth nyiri wacho ni
wadak kata onge. Onge wacho dagara kata waonge no, lakini timatek mondi los kari, los mari, imany mari, en gima ber malich ma inyalo sunga nego ji. Kabisa. Kopogre gi mano koloko instrumentals bende kitemo nono ik vesha niendi en jagni 25. Mano endo en already onyo mioro ne nyithindo manyiri mantie oko kata chande. Ni sani endi ok nyis ni en gi igni adi. Ini woni nyalo loso pesa mamari e yono maler moko chuno ni ngato ema mi oko chuno ni kwal mar ngato. Kopogre gi mano bende oko chuno sana ni donje timbe gieki mayore kata tim maundu mar mono mi lose pesa gieki. Timatek iwacho gani tich matek gi lamo medo dongruok. To bengeni Lin sani kata nyithindo matindo ichako kanne gi pesa matin e bank account ikana kana kata siling 2, siling 5, siling 10, siling 20 ikano na nyathi kata school fees. Mbele kucha kap weche tek idonja account mar nyathi tigolo tichulo ne fees. Mano puonje yore mag iluongo nango save kata keno. En gima ber nikech nyathi dongo ka ng'eyo ni ka kano pesa to nyalo konya mbele kucha. Kiko beda ni mama bro miya, baba bro miya. En gima ber ka nyathi puonjre kano pesa ne. Kata kichako kano ne kaka janyuol. Kan ne tinyise ni pesa ni moro nitia kano ni, lakini ibro tigo kama. Aye kod wachno endo poch ki pak ne vesha. Ko kamano to local instrumentals ma to koro belo madhi ne joma chuo. Kelwa. Number 3. Kendo mogik. Adek 3. Local instrumentals kadi bedie ni chuo duto te. Nyalo luo ojana miluongo ni Lamek. Ma bende en wuod luo. Ma wacho ni romantic. Lamek no woka gonduru ebu. Osebet koloso sana wi wach ni endi to chani ya wot onagi ok winje malo. Otimango Lamek otimango. Wang ni to kendo koro kawo kang moro mopogore. Lamek wacho ni ya yudo gani joma chuo sama intie gi nyako e kit ngimani kata mana nyadendi mora mora to sama nuromo ne hero poto kindu ji ariyo. Bang'e to kose kawo ndalo moko machuok ikiaga ni nyiri moko mabeyo to aga gi kure. Kori neno ni moro mane intie godo mokwongo cha kendo ma ineno manyien cha oloe kabisa. In fact you did a mistake. Nitimo mistake mara iri bet gi nyadendi ma intie godo kade bende wangi pod neno mamoko kuchochonde. Lamek mineno ni endi Lamek Taras otuoni local instrumentals chuo ridhika na yule moja. Lamek Tarus otuoni mwanamme ridhika na yule wako mmoja. Gimoro makoka udwa pango nyiri. Kala yin maseche moko ipange ga sama koro ngato dhi luto mbulu. Kamano. Machieng wuok tich local instrumentals nigi ma. Chieng tich ariyo nigi ma. Mar chieng tich adek en gimoro. Manyiso ni kata nyathi manyako ok onego ok ber kidhi idhi limo ja boyfriend ni ati surprise. Inyapo ka ine surprise. Emomiyo Lin sami keto ni stima yot. Jo Kenya pa ongeni odi dwaro 3 phase. Local instrumentals kose ket ni 3 phase cha. Tiatia gi 3 phase no. Onge kaka dikel ni ginene transformer e odi ni tiyo go kendi. Kose ket ni 3 phase tigango 3 phase. Wetemo ginene phases mag match mopogore. Advice manyalo nyiso joma chuo wetena. Niski local instrumentals ka bende chuo nyalo bet kaka in. Lamek Tarus okwedo chuo ma bende waluongo ni gin chuo mantie pap. Manyathi manyaka chiel okromgi. En odiochieng ka odiochieng entie gi nyako ma special. Mande nyaka sande. Opango gi kala en kila ngato ng'e odiochienge. Kidhi Karungu. Kichopo Kabuoch. Kidonjo Kisumo. Makoro ipango gi ma ing'e gima timore ga Lin. Nyisane ko yudo ka message donjo tikia ni en mane kata simu donjo kia ni en mane magocho. Koro iwuoyo gi mae mbaka monego beni gocho gi mar Karungu. Koro confusion bedo kanyo. To kibedo ga chiel ibro do ka weche ni yot sana. Lakini kolo bende anto angi penjo. Ngisa gima chuo bende dwaro ga. Nikech yudo ni dichuo nigi nyathi manyako majaber maratari. In fact itimo ni gimoro amora. Idonje ot ilonyo ni lewni. Ilonyo ni koti, ilonyo ni nyaka wuoche. Nyathi manyako go nyaka chonge piny kami chiemo.
Kopogre gi mano bende ok en nga nyathi manyako mosiko ni e kolo asato na gimoro moda chul godo ang'o achul godo rent. Ma nyathi manyako matiyo matek kendo ochamo luche. Tiyudo ni dichuo pod dhi adhiya mbele kendo medo keto wang'e mar omena no. Kamoro moro ma. Kolo ang'o mudwaro ga? Ing'eni nyalo konyo nyithindo manyiri kamoro. Ok ang'eyo ahinya penjo no. In gi namba Adam? Kendo be idhi marach. Adam gi Hawa emong'eyo wechegi. Dichok nyalo bet gi nyaka achiel. Akia. Nyalre, by the way. It is very possible. Ang'o monego bed ni watimo kaka joma nyiri? Mondo wabede sure ni wan kendwa ina kendi ema intie kit ngima dichuogno endo. Un mana ji ariyo. Ya Alin donge uwachoga pile ni what a man can do. Oh, koro wambe wachak doja. Un be donge koro sani ulonye weche go mali. Ipango ja rent ka. Yes. Ipango ja ngama konyi suko wich. Ipango ja lewni ngama koro adonge kamano e kakutiyo. Ananyiew sim ngat machielo oro credit. Yes. Wakonyore kaka jo. Tu nyalo yie. Ini nyalo yie ni nyathi manyako maintie godo. Ananyiew gas cylinder wadwa moro pong'e. Lakini kolo oken gima ber lilo. Un be dwoke uru wi upenyo ya. Kiyudo nyathi manyako moheri adier maradi. Nyathi manyako ok yot mondo dhi kamoro machielo ka nigi dichuo. Namba 1 nyathi manyako kingiso love mupoto. Namba 2 ka in jachiwo, yani weche tingieki ok parni. Namba 3 luor. Gik moko adek ni kitimo ne nyathi manyako ok nyal ng'iyo kamoro kendo mopogore. In kendi ema ubet godo kit ngimane. Lakini chuo bende kinyaga understand. Gima chuo bende nyaka ng'e ko local instrumentals e piny ka indi nitie kute magayaki. Sama idwa pango nyathi manyako Monday to Sunday, in odiochieng' ka odiochieng' intie gi nyiri mopogore. In iwuon ngimani iketo kumarach. Kabisa. Tu nitie ko local instrumentals. Onge kata mano kombe minyami odiochieng' mokwongo. Kata mana odiochieng' kata mi wacho ni bas koro local instrumental ema koro wamiyo kombe. Kuom bet chuny chiemo mar nyithindo manyiri. Onge. Iseneno kaka moro. Pok awinjoga. To kare koro shida ni kure. Okang' en ga pip moro ikelo ga ole. Mano to koro iriambo. Woi ojana maduong' ma jegni 18 gi wiye. Wacho ni peer pressure. En ga ole my friend. Pimo wiwa. Ing'eni nitie joma dongo to wigi ok dongi. Okay na yany. Lakini nitie joma dongo lakini upstairs pod donga matin. Koro kako kwanyo wach pod koro pod wecha ole nyalo buoge matin. Okawacho yo marach muon nauru. Lakini ole oken gima ber chuo wetena. Yes. Tim gimoro amora kendi kaka dichuo. Make your own decisions. Kikilu gima jo moko timo. Kata chuo moko timo. Oken gima ber. En advice madhine nyaka joma nyiri. Ole oken gima ber. Yes. Yeah. Mana gikar dhoko loka nyondo nyako rom gajuang. Sani ndi bende tuo ng'eny. Sama ini idwa pango nyako Monday to Sunday. Ng'e mabe ni sama koro ibo bet ng'ama ndilo. Ndilo no endo ibo ndilo kendi. Kochopo kang' makoro kata ini wuon ok inyal chung' malo kidhi konyri. Yes. Adong koro in ema koro idhi chamo nyanji in wuon. Kabisa. Omiyo kaka ng'ama dichuo imbe pari nyadiriyo. Wae weche geki mar bet jopap. Many ng'ata achiel manyalo konyi dongruok. Beloro mokanye endo ko local instrumentals? Orumo. Yes. Koro idhi choko moko makiny sadi. By sapar. Isewuok. Asewuok adhi manyo belo. Aneno mtoka moro riti oko kacha madhi konyi choko belo. Linto in be dhi bedi ya. Komi tis nyakitia tia maber. Yes. Ionge gi option. Nyakitia maber. Kata ka yudo belo moro kamoro e winga nene. Akele ka. Lin kikitem kunya. Kapar kamare nyalo yudo. Kolo imbe tanga inya. Kan maro kinyalo. Tanga inya. Belo ni endi is a two way. Angama serious. Angama serious. Ngeni kata ini woni nyalo kelo belo na. An in mari tanyalo kelo. Mari tanyalo kelo. Yes. Ko kamano ya koro ngajuang wachopo giko no endo mar belo.
Eno de chengno endo matita rio mabene wapako gani yuto mari gin gik mage mine inwoni timo nyakoro Ramogi Jwang mar mondo mikete kademesa kauno ni endi yuto mari wadwa timo kang moro mopogore kabende wadwa rango ane kit dusruok ma nyasani kamoro moro mabene intiere nyakwa Ramogi Jwang sudi machegni koda wang jowi mamari ka remote mondo ane kaka wanyalo puonjre kanyakla mondo wadongre watingre malo kaka nyakwa Ramogi Jwang nikech sani ngeni nyombo nitie nyombo sani lich okena na tero dhok nyaka wados. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis, but the main person here was the welder. And the main challenge was space. Putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. How Lin? Unaget? Lakini George Juma, Kani Migori, Ma, Ramogi TV. That's why tumechukua hiyo interior design. Kama imedeletiwa, it's your own fault. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ni urithi tunaoachia wajukuu wetu. Nyumbani ni upendo Na usambazaji wa upendo. Nyumbani ni furaha, umoja na kufurahikiana. Nyumbani ni usalama. Nyumbani ni kazini. Na kazini ni nyumbani. Nyumbani kiu inamalizwa. Na kusaidiana kwa lolote lile. Inadhamini mafanikio yetu. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sida. Wakelo thumbe ma ukwayo. En rege wake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien, gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus, e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e goma wake. Pile pile, kik bai kata matin. Introducing a new way to earn every time by airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. We will get money for Kenyans back. David Mwaure, Mar Agano Party. Tuko tayari tarehe 9 mwezi wa 8. William Samuel Ruto, Mar Kenya Kwanza Alliance. Mko tayari kutembea na sisi? Raila Amolo Odinga, Mar Azimio la Umoja One Kenya Party. We have wealth in our country. Kod Professor George Lushiri Wajakoya, Mar Roots Party. The Presidential Debate 2022. Tarik Prario Gauchel Dueni, Chakre Sapar Nyakasangwenu Tieno. Adona kwainia kumwono mar Kristo Yesu mondiketu wenda mar Nyasaye majanyalo nitie. Kidio star aboro achela chiel star adek angwen adek ash. Parnia Ramogi TV eod jowende duto. God bless you. Kodeteko ni.
Erokomane nyanya koromuga jwang kumkete wang joy mar Ramogi kideny mokwongo mar mbak ndalo mabende nwa sengisi ni thuon twak mabende wabago ni odiochieng' ma kawuono ni endi en odiochieng' nendo matich ariyo wamanyo kaka wanyalo dongre kendo wanyalo sudo mbele kaka nyikwa Ramogi jwang warango kit dusruok ma nyasani kabende gi dhongere ong'e maber kanyo endo ni fashion and design nyakwa Ramogi jwang wadwa ng'iyo kit rwakruok kaka ng'ano mabende tiyo ng'ama dhi ofis onego bed ni ng'ato rwakre nade kaka ng'ano mabende seche moko dhi e nyasi nyalo bet ni nyasi mar arus nyalo bet kata ni nyasi mar liel ere kaka onego bed ni iniwoni rwakri kabisa lini ngeni sani ji piem rwakro yes doka okay kata ka en liel ji ok dhi ni dhi ywak ng'ato rwakre maber mondo kod donje liel kama to ji wora gik morwako lewni morwako kata wuoche koro sani rwakruok en piem sani ka ji dhi nyombo chon ne ji dhi nyombo gine mana tero dhok kamano tero dhok ji donjo chiemo ka kawaida to rumo sani nyombo en nyasi malich ma dusruok bentie iye kanyo yudo ka bibi harusi orwako gik mopogore bwana harusi be ogilange orwako gik malich ahinya ma jo fashion ang'eni sani loso pesa malich yes momiyo apenjo gi e mbui kata be en business man gi pesa adier en gi chudo adier maber koro adwa winjane ote ma joneno waoro kaendi mondo winjane gi wachang'o antie gi Lewis Woda Wasi Boda ochako gi hashtag yuto mari wacho ni chudo nitie to tin nimar thoth ji ohero mitumba and below wantie gi Collins Onyango Nyakoro Buolo wacho ni antie Mombasa na wuoyo kaka fundi mar lao mano koro fundi mwenyewe twango lewni mar sherehe arusi liel choirs en tich mafunde lama ni kuop en ready money kendo tich biro in bulk mano tich biro mang'eny kata dichiel onyalo biro dichiel Collins Onyango kika be iloso gi within time limit ni frame osepodi yuari gi weg kwaya kata weg arus ante gi gracious wacho ni asedonje wang samachon mark me present over there kolo ante gi Odongo Woda Sembo majangoma aneno Maleres Asembo got bondo twango lewni mag nyasi ni gi chudo nikech nyasi ng'eny liel timore pile aruse iriwo ji nyombo koro pesa nitie yes antie be gi ote mar Victor Wasonga Wuodo Gecha wacho ni hashtag makndalo ni clocked out a game kathomo massive aneno maler kanti e workshop na gi Mikai Mary Atieno Nyakano wacho ni lewni twangre maratari orders mag December osechako donjo itoni orders mag December mogik twan gi Amos mar Sinderma design meet maratari watching live akiani ni yote mage kono lin ote ng'eny ka indiko local instrumentals kabende korako ni endi aneno ote nor koda iluongo ni Minzonia to ni lira munyakach kachiel koda local instrumentals asedonjo kantiere gwenge mar Kalangi dusruok ma nyasani garama mare ni malo to machon ne ntiere piny tweng'o masani to opogore gi machon nikech sani endi gimiwacho emitwang'o ni itimo nyaka matching kanyo endo otwani mek mar lewni bende sani endi odhuro to chon nitwang'o mana kitenge manyiso ni sani endi tweng'o kata mana dusruok oidho kang' moro mamalo mopogore gi manyasani endi aneno kendo ka endi iluongo ni Askofu Jekton Okumu otuni nyanya katane nuwe yono endo makare sani endi tweng'o kata mana dusruok opogore iyudo ni nitie gik milongo ni ankara masana sana joma mine rwako sama koro gidhi arus kata mana sama koro nitie nyombo matimre pacho Jona Pidi wacho ni nyamera iriyo nade ariyo maber ahinya otuni amos ne local instrumentals ka bende en wuon entiere gwenge mag Lang'ata Road akao otuni tinde endi tweruok masani opogore gi machon for example jok matiyo e apis rwakre e yono endo mopogore kabende wacho ni sana to nyithindo manyiri onego be ni iloso kodgi ahinya nikech yudo ni nyathi manyako orwako law machiek mabende ok ber ahinya kod office asaka neno kaendi iluongo ni Prismiki Owino otini an Prismiki kantiere gwenge mar Homa Bay dusruok masani endi itiyo gi materials mopogore mabende materials gi kibende nitie okang' mopogore ni yudo ni materials moko yom mabende sama isetwang'o law to bet owuore piyo kopogore gi mano to yudo ni law bende ti piyo
lakini nitie moko mabende strong adwaro ni upeny na jalony e weche gi sana to mag material ni gin material mage monego bed ni nyikwa Ramogi Ajwang tiyo godo mondo law kata mana lewni okawe ndalo moko mathoth. Lakini joneno wan gi penjo mopogore e weche dusruok kaendi. Aneno ka jaredo nyango wacho ni entie yala old market. Oneno wa e yo makare. Wacho ni weche dusruok to ne wawene jolendo gi jo office. Ben mar jolendo gi jo office adier kendi. Nikech ukapar ka liel nitie office mora kanyo. Liel to sani ji dusre malich. Kupogore gi chon, ingeni chon ji ne dhi adhiya kaka inoe kaka idhi liel. To sani liel kotimore iyudo ka ng'ato orwakore otwere, yani ochako twengo ka yuda report ni ng'ane otho. Ochako twengo. Mano gima timre sani. Yuak kata liel ok tere kanyo. Ng'ato sani koyudo barua ni arus timore, ochako gima biro e wiye mokwongo en twengo. Ang'o ma dhi buogo go ji e liel kata arus kata nyasi mora mariwo ginene anyuola nyaka buoge ji. Koro mano gima ji paro sani ahinya. Dusruok kaka irwakri, fundi mane matwengo maber ahinya, ji ong'ere e mtaa kacha chande. Victor Wasonga wuodo gecha wacho ni #bakndalo ni locked out a game kathomo massive. Aneno maler kanti workshop na gimikai nyaratieno Emery Atieno Nyakano. Amos antie gi ote mar Kato mar Mathenge Kato. Asedonje twak Lin Ramogi Nyanyakach kod local instrumental. Yes, en adier ni twango lewni ma nyasani nigi market maber sana compared to the ancient ones. #bakndalo. Erokamano Kato mar Mathenge kumoronwa ote. Obira owad gi ambiza. Aneno Masiria City Base Ibuoche kae. Mago jomodo jadonja madwa winjo puonj koe kuom welo maongo e studio kae Lin. Yes. Opek meli nikech warwakre pile. Ingeni sami pango safar. Itemo ng'iyo ni safar ni dwarango. Kuma dhiyeni. Ang'o ma dibed na maber kar rwako mondo kachopo kucha at least aketo gimiluongo ni iluongo nango cha gi kisungu. The first impression. Mangato nini goto ochako paro gimoro ewi. Ni ng'ani kare ng'ama lich. Kaka irwakri. Ingeni rwakruok en gima nyiso gik mang'eny sana. Yeah. Local instrumentals mana gi kar dhogi kanyo endo. Nyakwa Ramogi Ajwang e studio wakaendi wantie koda jogo mabende olony e weche gieki mag twech kata mana twech manyasani ni endi kumotingo GJ Mavazi kaachiel koda kanyo endo Lucy Rao mabende olony sana e weche gieki mag fashion and design. Wadwa penjane, wadwa twak kod achiel kachiel nikech kawuono ni endi en odiochieng' endo mar yuto mari. Waneno kaka wanyalo ting'ore malo kendo wanyalo jiwre kaka nyikwa Ramogi Ajwang ere kaka wanyalo loso pesa. To twech en achiel kuom gigo mende thoth nyikwa Ramogi Ajwang bende rango. Iyudo ni kata mane suit chuolore ko local instrumentals. Jalendo nyalo bet ni rwakre mopogore gi ng'ano mabende timo show mar miel kata mana entertainment show. Ere pogruok mabende nitie kanyo endo. Mago te wadhi winjo koa kuom welo ma wan go e studio kaendi nyakwa Ramogi Ajwang. Wadwa dhi e break mana matin kwa duogo wadonje twak to ka in gi penjo mora kata ka in gi ote mora migombo chwalonwa namba en 23600. Inyalo donje inbox mar Bakndalo Ramogi TV official page Facebook kata chande iornwa ote mari. Wanti live Ramogi TV Facebook page marwa. Donjane kanyo mondo iornwa ote mari ka in gi penjo mora kata ka in gi ote moro migombo chwalonwa. Tim kamano e sechegi nyakwa Ramogi Ajwang kik idhi mabor. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Onge ng'ama ohero chulo osuru to koso timo kamano nyalo miyo iyud midhiero maka kod kacha.
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. An anyalo timo ni gima rach ahinya Tapki. Nong'o nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Tapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Erokamano nyanya koro mugajo komkete wangjo inendo mar Ramogi kidieny mar ariyo kendo kidieny mogik mar mbak ndalo kabende studio wakaendi antie gi welo molony sana sana weche geki mag Dusruok Ma Nyasani kuma bendo tingo kanyendo GJ Mavazi kachel koda Lucy Rao koka mano to twak mabendo wabago ni kawuono ni nyakwaro mugajwang eno diecheng matich ariyo mana kaka ing'eyo wajiwo yuto maronagi ere kaka wanyalo loso pesa to kopogre gi mano sekta niendi mar dusruok sana sana to ne mamine kata mana nyideni en sekta noendo mabende ing'iyo matut ahinya adwa teri achiel kachiel irwelo mamene antiere godo e studio kaendi achako kodi GJ machigne nye wang jowi erokamano aneno ka bende usiyo ndisi maratari erokamano machigne ahinya adwa ni chak gi lero ne nyikoro mugajwang ni luongi ni ng'a ijakanye bang'e to eka wabotwak mbele kanyo endo e wi tijno endo mabende iniwoni timo. Okay, aniluonga ni George Umanyonje, an wuod Kano Kabonyo, kisekalo aero koro we kanyo gibarogo kidhiyo Nyang'ande, lakini e boma kae atiyo tich mar twengo kaka ineno usioro mane. An jatwengo to company mare iluongo ni GJ Mavazi. Kamano. Abiro iri Lucy, lene nyikoro mugajwang ni luongi ni ng'a inyakanye. Nyinga Lucy Achieng'. Yes. Rao. An nyar Kano Kabonyo matek to ta timo leche. Neno ron kikombe okombe mar twengo ni bini Kano. An nyar Kano Kabonyo kapakora. Yes. Ya? Kapakora na nyandoro Palm Beach. Machigni urudu tote. Ado manani wadonje twak kama bene wantiere godo diche makawuono niendi kit Dusruok Ma Nyasani maendi kuma koro ma sekta mamaru un kaka funde nitie ndalo machon mabende nyikwara mugajwang ne rwakre mopogore gi sani endi ado na chako di Lucy sani endi iyudo ni trends kata mana kaka nyikwara mugajwang rwakre e yono endo mopogore un kaka funde un kaka jogo mabende olonyo weche geki mag dusruok ang'o mabende un wegi utimo mabende nyalo make sure ni oketu malo kacha chande mana sekta noendo mar twengo kata mana dusruok ang'o mabende un utimo mar mono mi cope up gi trends mabende sani endi dhi mbele e gwenge mopogore opogore. Erokamano ahinya. Gima nyalo wacho en ni twengo en tich mosetiyo
kuom higni mang'eny. To onge ng'at ma ok ohero rwako law motwang' maber. Mano 100%. Onge ng'at ma ok ohero rwako law motwang' maber. To wan kaka jok mose tweng'o higni mang'eny, watemo kabisa, watemo gi teko wate mondo watwang' gimoro maler, kata ken simple, kata ok en gi gik mang'eny ahinya, to watwang'e yo moro maler ma kata ka ng'ato oneno ng'at mitweng'one to penjo to lawni twang'o kanye. Mano gimokwongo. Mar ariyo en nyaka wanen ang'o mantiere ma ji ntiere go ma ji ohero sani. Customer mabiro irwa gidwaro ang'o, to gidwaro notweng' gi nadi, to gik ma gidwaro gi be wang'e twang'o gi, to wanyalo miyo gi advice nang'o. Nikech samoro ng'ato biro nodwa ni twang' ne law machal kama, to in kaka jatweng'o ing'en ma ok en law manyalo bet maber kode. Koro be watemo mondo wanyisgi ni lawni ber kodi, or moro ni ok nyal ber kodi, ok nyal bet maber kodi, tem moro ni. Koro gima kelo ohala maduong' ahinya kuomwa en customers wa ka girwako law maber, to gin ema gitimonwa marketing. Iyudo ng'at monene kelo ni ng'at moneno law motwang' maber kelo customer. Ng'adi ang'ada machuok kanyo ndo Lucy. Iwacho maber ni umbe utiyo matek kaka jotweng'o mondo trends kata mana fashion manyasani kikadho. Yudo ni seche moko kata mana janyiepo obiro ni gi fashion mopogore. Ma in iwuon ikia kata ni ma titimo nang'o. Dibede ni unwegi bende seche moko udhi ga mbui kacha chande kata nitie training moro amora mutimo mar mondo make sure ni gik matimre masani endi ok kalu. Mondo customers gi gin gisika gibiru sama koro gidwaro notwenegi. Okay, an awuon to higa achiel ok kal kapok adhi loka e training mondo amedra, nikech weche lokore ga kaka sani. Corona oseloko gik mang'eny sana, kendo sani gimoro amora minyalo twang' ntiere e internet. Ok wanyal wacho ni wang'eyo te, lakini mokelnwa no ma ok wang'eyo no nyaka watim research maro mondo wang'e ni gini oa kanye to odhi kanye to chimo kanye. Koro gima duong' malich en nyaka ng'ato bed ni ong'eyo gima timore, to idhi mbele mar gik ma ji pok oyudo, gik ma ji pok owinjo, gik ma ji pok oneno. Mano gima konyo mondo wabed nyime. To kiketori ni twang'o mana ma ji okelo ni mondo itwang', mano to ok nyal bet, ji ok nyal luori kaka jatweng'o. Nyaka igole design moro mager pile pile mibuogo go ji. Erokamano Lucy, abiro iri George. In kaka achiel kuom jogo mabende lony e weche gi eki mag dusruok ma nyasani, en ang'o ma bende itimo mondo make sure ni gimoro amora mamuoch manyien ok okadhi kata ni ok owe chien, nikech sani ndi tweng'o bende opogore to kendo bende gintie okang' moro mamalo mopogre koda tweng'o manyachon. Ineno ka kinde machon ji ne tweng'a mar mondo mi obed kamano ma giyud pesa mar odiochieng' kodiochieng', lakini tinde pinyo mar Kenya nitie lony mar tweng'o mowuoke. Watemo kopo pinje kaka Loka, Nigeria, ama Ghana. Mini mage jok mane ochako twang'o African e kiwango mamalo kopogore kodwa, nikech wan chon inyalo yudo kaka babu ne jatweng'o, lakini ok notwang' standard masani iyudo ka itwang'o. Mana kaka Lucy owacho ni watemo mondo mi watwang' gima kata ka ineno to moro wang'i. Ineno ng'e kinde machon ji ne timo imported lewni, ne gigolo lewni Loka, nikech kalure gi standard mar tweng'o mar Kenya ne en piny. Lakini gie sani watemo ni mar mondo mi wanyiny usi ma kata kineno ama ka ng'ato orwako dhigo kamoro tiwacho adier ni ma to nyon. Mane madhi kelo ng'at machielo
kendo mane manyalo miyi client nikech kata ka koro ibole wi e wang' jowi kacha koro ji nene ama e Facebook to gibe wacho na adier jamani to ng'e tweng'o kare we wamanya asti ng'eni tinde piny bobedo mayot kiseloso gimoro ibole Facebook kacha ibole IG kacha ikete kamoro amora kata e Twitter asto be koro clients wa kiseloso negi lewni maber ibro usri. Jiji wang'adi mana matin awinjo kitemo lieko ewi kaka sani endi thoth fundi kopo styles moko mopogore pinje maoko. Wan kaka jotwengo, un kaka jotwengo mabendo lonyo weche gieki mag dusruok ma nyasani. Iparo ni ang'o monego bed ni itimo e pinywa ma Kenya kaendi mondo wambe wabede gi girwa wan wawegi moko chuno ni wan wakopo mag jowegi seche moko ma e pinje moko maoko. Ang'o ma bende onego bed ni itimo mondo wambe kaka jo Kenya wabede gi girwa mok ni watemo kopo design mopogore ma bende ae pinje goeko maoko. Koro kanyo ema nitie tich matin nikech ing'eyo ni jok mane otelo e fashion mar Kenya history mar fashion ma Kenya ok ang'e maber lakini ang'e matin lakini adwa wuoyo kaka DJ nikech e kinde ma kore kinde na man be koro adwa nyonyo usi neno to an gi paro moro ni nitie designs anyalo dok chien 2015 kana chako tweng'o ne Larry Madoe the trend kech natwang'o ne African outfit to diere no ne pok ang'eyo kopo nikech nok ang'e kata ni nitie gimilongo ni Pinterest most of the time ni yudo katiyo gi pacha gi riekona lakini naneno kokelo na customers mang'eny madar Kibera nikech natweng'o Kibera to koro customer kaka ne ng'eny to giluor be ginya biro Kibera koro nochuna ni nyaka bi e town mondo mi gitimre nade gibi koro yudo ka gimiwacho no en adiera Kenya e fashion wantie piny matin lakini gie sani ana wuona bro temo mondo mi Kenya ka designers koro kaka wan gi Lucy Raoka wariwore to wang'iyo ni to ere fashion manyalo dhi gi jo Kenya ma koro kwa kop pinje maoko aparo ni riwruok ema kwa bedo go kaka designers to kod fundi nikech ing'eni nitie jok maluongore ni designers but mbak Lucy Rawa ng'eyo ma fundi mathiri ng'enyi en asewinje pok waromo to kawuono to waromo koro ang'eni designers ing'eni nitie jok mosomo designs to ok gitweng koro aparo ni gigo endo kiriwo combination ing'e tweng'o to ing'e design ing'e koro creativity no komedre kamoro achiel asto riwo mbaka gi gimoro amora to aparo ni gimoro amora biro bedo maber asto wabiro bedo gi fashion ma iluongo ni mato mar Kenya kaka jo Nigeria nigi margi kaka jo Ghana nigi margi ama pinje ma western go nigi make gi koro wambe kaka Kenya onego beni kaka designers ma Kenya ka onego beni wabedi winjruok to wabiro gi fashion ma thiri ng'enyi ma iwacho ni mato muwuok Kenya makori wacho ni riwruok en gimoro ma bende nyalo medo dongo sana sana e weche gi mag dusruok ma nyasani ero kama nya GJ ka bende biro iri Lucy awinjo ka bende GJ paki maratari kaendi sana sana dusruok en ga usi to adwa ni ung'isa ne ginendi maliwe yono endo maliw un kaka jogo ma mendo lony e weche gi mag dusruok to sana sana manyasani gin usi mage kata mana materials mage ma bende iniwon inyalo ng'iso janyiepo ni ma material ma kitwang'o godo law to okichak iduogo ir fundi in fact okibiduogo piyo ir fundi ni dwaro ni ochako twang' ni law moro nikech nitie usi moko ma unwe gi siemo kutiyo ga godo law ok budhi koko yiech insist irwako mana law siemo ko dichiel kende the following day law yiech mainso ni koro nyaki chiwe kata ne ng'at moro nono kopogre gi mano to nyaki chaki doki twang'i kendo ang'o ma bende iniwon Lucy inyalo jiwo nyakoro moga jwang sana sana to ne jogo mo bende ero lewni gi ekimo twang' yudo ni tweng'o pogore en usi mane monego beni tiyo godo manyalo budho sana sana e lewni mag nyasani gi eki kapok adhi e wach usi ma nyalo tigo gima nyalo wacho en kama tich mora mora gima duong' kabisa en puonjruok mano gima wakoso e Kenya waka nikech weche mag tweng'o gi
ng'ato dwaro mondo dhi piyo. An tij tweng'o ni nasomo higni 6 e technical school mar kuma nasome ne en technical school ma asome higni 6. To higni 6 go higa mokwongo gi mar 2 imiyi basic, mae usi, mae sindan, mae charan, mae kaka itiyo kode, mae kaka iole mo, mae kaka onego indhin igo pas, mae kaka onego itweng'. Gi mar 2 manasomo mae en cotton, mae en linen, mae en silk, mae en satin. Kamae kaka iloso silk, kamae kaka iloso wool, kamae kaka iloso gik mopogore gi. Mano wasomo. Kumigole cotton cha opuonjwa ni mae kaka ipidho cotton, to mae kaka kaka itiyo gi cotton, kamae kaka ilose mondo obed law, kamae kaka ilose. To nitiere lewni ma cotton onego twang', nitiere lewni ma cotton ok onego twang'. Ka loko gi dho ngere en properties mag cotton. Nitiere lewni monyalo twang'o, nitiere lewni mok onyal twang'o, to mano en kamano gi lewni mamoko be kaka wool, kaka silk ok inyal twang'o go tracksuit. Wantiere gi lewni aina 4, materials aina 4 natural, wool, cotton, silk, kod nitiere mamoko be. Kaeto nitiere gik miluongo ni man made, ma viscose gi nitiere iye kanyo, tiende ni ikawo cotton tilose tiloke ilose mondo obed law, mondo obed material. Nitiere be gik ma gin 100% synthetic, in other words olos gi chemicals, mago polyester gini. Koro nitiere qualities gi properties mag gigi te mamiyo inyalo twang'o, onego itwang'go law ma ito ok itwang'go law machielo. Nitiere mabro yiech mayot, nitiere mok yiech mayot, nitiere ma luya nyalo tuchni to dhi adhiya maber, en absorbent kaka cotton gini. To ing'en mano en gima lit sana ni ng'eny ji ma tweng'o sani gidonje charan gi kia no material ni en mane, samoro gikia kata nying material. Kata ang'o mabende pogo kanyo endo linen, cotton koda mamoko gieki? In kaka ng'ano mabende olonye weche gieki mag tweng'o, to ere mabende iniwo ni nyalo jiwo janyiepo ni ma ka atiyo godo e twang'o ni law moro amora mondo law ni endi oti kata oyiech sana? Ing'en koro mano gik mwasesomo ma wanyiso jo customers wa. Nikech en gima wang'eyo ma ok wapar kata ni mae ok en gima en kaka in kibet e studio ka iwuoyo mamit sana ma ok ipar ni iwuoyo koda, ing'e ang'eya ni iwuoyo ineno. Koro en gima wasetiyo ndalo mang'eny to wang'eye. To koro samoro onge e colleges kuma ji puonjore. Koro tek mondo samoro inyalo advice ng'ato, inyalo nyise ni oti gi ma, to samoro en ok odwar winjo. Koro kaka inyalo konye tek. Lakini jok mobiro irwa to wanyisogi ni design ni ber kodi, material ni ema ber gi design, material mikelo ni ok ober gi gima idwaro ni, kata style ni be ok ber kodi. Ineno ka giwinjo to ber, ka ok giwinjo watimo gi gima iluongo ni disclaimer. Gini onagi mabendo biro materials nitie types mag materials mopogore opogore, mana kaka Lucy olere. Nikech wantie gi wool, wantie gi cotton, asto gi polyester. Ineno. Koro ka ng'ato biro ni atwang' ne kaka koro law marwako ni, law ni inyalo twang'e mana gi types mag materials 3 ka ng'eny, ma cotton kod wool. Koro ing'eni be tegemea gi pesa mar ng'ato. Inyise ni an cotton ni to ka twang'o ni go, nikech wantie gi cotton ma be gidendo ni ribbon. Cotton ni ka twang'o ni African ni to uwuok pesa makama. To antie gi wool, ka twang'o ni go African ni to dhi wuok 10,000 gi wiye. To iyudo ni seche moko client ok nyal chopo 10,000 gi wiye. Koro nyalo dhi e option ma pesa cotton ma beche ni piny ni.
Koro depend gi client. Seche mobiro to igolo ne buge mag samples go nikech e dukewa wantie koda samples. Ineno. Koro kubiro to wabiro golo ne to be depend ni to e tweng'oni isetieko in gi experience marom nade. Nikech ng'eyo ng'eny ji okia material mana kaka Lucy wacho. Asto ng'eny ji bende yudo ka obiro ni okay gin gidwaro ni los pesa lakini gimonego be ni ng'ato paro okay kapok achako loso pesa experience mane mantie gi wigini to gini ubro tera kuom igni marom nade ama antie gi plan mane e wi tweng'oni nodwa kowa ndalo marom nade koro kisebedo gi experience no ineno to koka ibro ng'eyo ni ya customer kobiro kokelo na suit ineno kaka suit makoro nitie batani kokelo na sudni tang'e maber ni mae atwang'o gi material machal kama kose explain ni to dong' ng'eyo nyise ni mae antie gi chakre material mar 15,000 25,000 nikech nitie nyaka mar 100 koro bro depend gi kaka client dwaro. Abiro Lucy in achiel kuom jotweng'o bende ong'ere sana e 209 kanyo endo nitimo nyaka tweng'o mar nyideni mabende kanyo endo fashion show. Lucy, ang'o mapogi koda jotweng'o mamoko? Tang'o miyo in korka tweng'o niendi pod tiji niendi nitie okang' moro mamalo. Si chien mane? Siri. Aonge ga gi siri mang'eny, aonge gi siri. To gima nyalo wacho en ahero tija. Ahero tij tweng'o. En gima timo ok mondo ayud pesa. Pesa biro nikech ahero tija. Okapang ni adwaro yudo pesa marom kama ma koka yudo to kabitimo. Ineno, mano e gima poga gi ji mang'eny mapangore ni pesa ema dwa kuonga yudo, apango pesa koro ka gima dwa twang'o ni biro bang'e. Kihero tiji to pesa bro luwi. Mano mokwongo. Mar ariyo en ni gimoro kichako to ok onego ipar ni ibro succeed immediately. Nyaka ibudhe, nyaka ikal midhierni mang'eny. Kapod kochak ng'eyi. An nochak ng'eya paro ni nyocha ni. Nase tweng'o ndalo mang'eny sana. Nachako gi tweng'o e od nyaminwa. Kadhi office moro Garden Chambers. Kore kabiro anniversary towers. Gin higni. Ng'at manena sani paro na nyako cha dhi maber manade. To nitiere midhierni mase kale ma onge ng'amo ng'eyo. Koro gima duong' en kimako tich to maki gi chunyi te. Nikech bende katimo nono kata mana kit dusruok midusri kodo kawuono ni endi Lucy. Mari ni endi to nitie okang' moro mopogore. Akeni gin ang'o ma bende in wuon kaka jatweng'o bende inono matut ahinya sama koro idwa twang'o law kata ni ng'ato biro ni odwaro ni otwang'ne law machal kamae kalingana koda nyasi monego bed ni odhi kata mana yuoro. Yes. Nyakirang na law material bro golo design. Kaka koro marwako ni. Samoro ena material mayudore kuondeki. Lakini yo mabro twang'e go kata ng'ato koro mokoda gi material machal gi mara ni obro wacho na magi material mopogore. Kaluwore gi kako twang'e. Yes. Nikech pattern mantiere law nyaki balance. Nyaki ket balance. Ne koni romre gi koni nitiere designs mopogore nitiere symmetrical, nitiere asymmetrical. Magi koro gik mwase somo. Lakini ok mak material ti imako makas ti ng'ado. Nyaki par mondi eng'eto ka nitiere kwano. Yes. Mako kibere kwano. To kikibed fundi ne kaka nyawadwa ni o balance gigi. Neno kako balance kaka sendano kalo kanyo ma en half an inch to en half an inch throughout. Ok moko yombore. Masoni kweno bende nyaki non ahinya sama koro kweno nyaki non kweno kendo nyaki balance law kendo nyaki balance pattern. Mago gik manitiere. Kato nyaki ng'e ni idwa lose mondo bed nadi. Yes. Ok tim guesswork. Idhi
mos kendo araka mar tweng'o ni ema be ketho ni ji mang'eny sana. Odwan mondo los otwang' lewni 10 e odiechieng' en ng'at achiel. Ineno kitwang'o lewni 10 ok nyal wuok gimoro maler. Ngadi anga dakika nyondo Lucy kabinateri achiel kachiel ir Colloquial Instrumentals kapo kabiro iri GJ Colloquial Instrumentals kabende inte gi penjo mora mora mine di hero cholo ne GJ kachiel koda Lucy Rao wi Dusruok Ma Nyasani. Ero kamano Lin, aneno ka kapo kadonje penjo man go Lin, adwa somo ote mana matin, ote more nambari 360 aneno ka antie gi ng'ato iluongo ni Michael Ward mar Kodada wacho ni Ramogi big up le rainyan kodu nyaka giko. Ramogi TV anouma kantie Oriama mar Ogaka School wacho ni enono e yo makare kabisa. Wantie gi ng'ato miluongo ni Gordon kantie Mikei Migori County owacho ni Lin gi Kolo awinjo kendo neno makare kabisa e Ramogi TV kanyo kendo ayudo puonj e yo makare kabisa e weche dusruok. Penjo man go adwa penjo Lucy Rao eni ntie law joluo kiani wabro yudo law mar joluo kata fashion mar joluo karango nikech sana yudo kwa support sainya fashion ma kata West Africa for example lakini mar dholuo pok wayudo mar joluo pok wayudo gani mai koro en ataya marwa kaka joluo. Gipenjo mar ariyo to en ni iluonge ni avant-garde akiani wadhi neno innovation mari international platform karango wabro nene karango nikech yudo kaka wasunge kose tweng'o kata oko kucha gibiro nyaka Afrika kae ginyisowa kaka ginyisowa kit tweng'o magi tweng'o kocha wan be wagombo ni wachope platform mainano wabro timo nang'o mondo wachop kuro kose wadhi neno kata wadhi neno international platform karango. Okay. Anyalo duoko penjo. Erokamano ahinya. Achako gi penjo mogik ni avant-garde gi international platform adhiga higa ka higa. Samoro aparon jo gazet, aparon jo Ramogi ok chop ga kuno. Lakini ntiere kaka adhiga kuno. Yes. To ayudon girwako designs magwa sana mag Kenya. Kitemo kopo magintiere go mag West Africa iyudo ka in chien kabisa. Koro rieko manyalo kwalo ni nyikwa Ramogi en niya magwa mwantiere go ma authentic makwa nyalo loso kata mar joluo nyalo dhi kodwa maber sana kwa dhi oko. Koro nitiere avant-garde ka aparon samoro ji okong'en avant-garde nango avant-garde en law moro motwang' ma ok inyal rwake kata ok anyal rwake kabiro ka. En kech en gimoro ma samoro gangore samoro en gi buche en gima nyiso creativity mar ng'ato na iparo mohingo law ma ng'ato rwako ni iparo matut sana to inyal ok en gimoro mirwako lakini en gimoro manyiso ni rieko ni ntiere kanyo mohingo lewni ma ji rwako kwa kawaida. Koro mago nitiere to mago jopuonjre timo mang'eny ahinya kendo en ka nase timo mago mang'eny matinde aparo na ol kodgi koro aweyo no jok ma onego manyalo dhi nyime kodgi. Mar ariyo lep joluo onego wasom history mar joma chon. Joluo ne rwakore maber sana kata sani kirango kata kochia dancers nitiere gima gisidhe wigi ka maber sana ma ji ohero. Mago gin gik joluo. Nitiere owalo ma ji mielgo mago inyalo los mondo bed gimoro ma joluo rwako. Nitiere ma iluongo ng'ochieno mirwako nyime ka mane en part of the national dress kata Susana orwake ahinya e thumbe momielo. Ndalo moko aparo ni watwang'o ne iluongo nang'o law moro ma dholuo ni kalona lakini aparo nung'e
Chalni launo nitie lakini marketing ema pokwa timo ne nya mar miyo jowa kaka joluongi ni mae specifically mar joluo. Mano nitiere kata lep Kenya nitiere kata ligisa mar chuo. Jomo Kenyatta ne rwako ligisa in 1963. Mano kondo mar joluo. Kondo ma Kenyatta orwako mang'eny sana ne. Mano mar joluo. En mano joluo kia sani. Wadich kwatemo kopo gi mano oko. To marwa mantiere kae to kwadwa loso. Mano e midhiero ma awuoro ganto. Notimre karang'o. Wabiri GJ, iyudo ni korka dusruok koniendi, nyikwa Ramogi Juang dusrega kalingana gi nyasi. Kata mana kuma gin giwegi gidhiye. In kaka jalo mamendo lonyo weche geki mag dusruok. Ere kaka ijiwoga nyikwa Ramogi Juang e kit rwakruok. Nikech iyudo ni ng'ato dhi ofis to kaka orwakre ok ochal kata mana ng'ama dhi ofis. Iyudo ni ng'ato dhi kata mana e nyasi no endo mar arus to kit twech kako twere ok ng'is ng'ama dhi e nyasi. Sama ng'ato biro iri ni odwa ni twang' ne law. Ere kaka ijiwe wi twech koda nyasi? Gima kuongo abro ng'iyo kaka ng'ano rwakore. Ka ibiro tabro ng'iyo kit rwakruok mirwakori go mondi. Asto koro abro yudo max 1 2 3. Koro kaseng'eyo to and then kendo gimar ariyo nyaka ibed gi twak gi client. Ikwong ing'i gik mohero mondi. Nikech ka ok ing'e gik mohero to seche moko kichako kawo measurements tibro yudo ka mistakes ng'eny after kisetieko lawo. Koro ibedo gi client piny kaka koro wabet wawuoyo ni to in Lin ihero lawo type mane. Nikech ing'e ni koka waromo kodi odiochieng' achiel ma ok anyal ng'eyo gik mihero. Koro nyaka watwak kodi mondi mang'e ni to ihero lawo 1 2 3 kata kwal neno picha ni maigoya 1 2 3 ok tang'e gimihero. Kaseng'e gimihero to agolo makosa ki an awuon gi chunya ni okay ng'ani to sebedo ka rwako lewni gi lakini ok osebedo kiloso nego e yo maber. Koro an koro abiro gi form mara ta advice ni winjo design kirwako mai ma koro biro bedo maber kodi. Ting'e ni ki advice client mo yie mai timone gima ber to gima ber usore kende. Ng'ata bro hero gino endo oko kuchocho. Koro sama ng'ato dhi ofis ere kaka onego bed ni orwakre? Nikech iyudo ni nyakwa Ramogi Juang kia kata mana kit rwakruok monego bed ni orwakre go. Dana won seche moko antie kata mana kar tich ta kia kaka onego bed ni arwakra. Ere kaka inyalo jiwo nyikwa Ramogi Juang sama ng'ato dhi ofis? Ere rwakruok monego bed ni en wuon orwako e kodhi ofis? Ka ng'ato dhi e liel kit rwakruok mane maber sana kaka jalo mamendo lonyo weche geki mag dusruok monego bed ni nyakwa Ramogi Juang e kodhi koda nyasi no endo? Kachako gi korka liel yudo ka ing'eni liel oting'o weche mang'eny. Ok inyal rwakori gi suit tidhi e liel. Mano dhi chalo ibedo ni shida wi shida. Intie gi shida mar liel kendo chak irwako suit idei ang'o dware ni bedo free maber. Kata kaka rwakrani an free. Inyalo dhi e liel gi kaka rwakorani. In very simple to in smart. Jibro neno kaka in smart. Koro kidhi liel tirwakre rwaka e yo moro ma nyangafu ma ok ichandri koda weche mang'eny. Ama kata Friday. Nikech ng'eni seche go koro weekend emirie. Koro irwako mood mar weekend. Ok inyalo rwako kata jeans ni moro gi law moro motwang'. Nikech kata kirni no diere moko kowacho niya rwakuru gige Kenya mondo mi upromote ang'owa funde mag Kenya. Ineno. Koro motwang' e Kenya kati ing'eni promotwa. Asto koro kendo ing'e gik matinde waloso gik maber ok en kandalo machon. Kiyudo fundi maber to biro loso ni gik maber. Asto kendo ka koro idhi ofis to dwar suit ma umul maber. Ok suit ma seche moko yudo ka goke koni ke onindo. Nyaka ing'i material. Nyaka ing'i material. Sama ing'iyo material bende nyaka ichaki rangi. An gadier ni ng'at matiyo ofis to kendo hero suit to ng'e material to ne gi import lewni ginyalo chopo mane bechwagi. Bech wen mane? Wan wachako suit gi. An kaka nyalo dhi godo ofis. An kaka sudega kachako gi material mar cotton 10-15,000.
to nitie material mar 18,000 to nitie material mar 25,000 to nitie nyaka mar 50,000. Koro bro depend. Nikech ting'e maber ni spend pesa kikibet gi sude mang'eny mag 10,000 to toke iyudo ka gigi endi tipiyo. Jije en material mane ma bende inyalo jiwo nyakoro mga jwang mondo oti godo ma bende ok nyal ti piyo. Nikech sana kiluongo en material mar wool. Wool. Yeah. Manyiso ni material mar wool nyalo kawo igni mathoth kapok oti. Yeah. Material mar wool kawo kinde mang'eny nikech en gimolos kod lwedo ineno. Koro macha handcrafted iyudo ka en gimo kawo time molose, lakini iyudo ka cotton gi gina gik ma iloso piyo piyo ineno. Koro material mar wool en gima budho kabisa kinde malach, obiro tigo kinde malach ka pod ina kode kala ok owil ena gi rangi no. Mok ni kawuono nitie gi rangi ma green kaka rwake ni kachaka dugo ka iyudo ka koro chako lokre rabuor moro ama white osechako fade. Material mar wool material maber ma kinyono go suit ting'e ni suit ok en gima kawo ndalo 3 kaka African. Koro en inyalo lose gi wool maber to ina gi suit mar kinde malach. Jije winjo kiwacho wach types mag gine ne material kanyo. To nitie joma ywak ni ofuk gi maybe ok pek ahinya. Akia ni types golo the same design to joma ofuk gi tin kata yot gi ikonyo gi nango nikech gin be gidwa dusre. Inyalo konyo gi nango. Ibeda adieri kode kaka anto clients go ng'eyo. Abeda ga adier kodi ni iwinjo gima timore. Material ni to en 15,000 lakini wool ni to ber moinge. Koro ka intie gi 15,000 to kwa bitamre tweng'oni ni nikech pesa ni tin watweng'oni atwenga lakini imbe ang'eyo ni kuom kinde matin but design to wabo twang'oni atwang'a suit ma enena design kaka watwang'one jal matwang'o ulcha mak mana ni koro material ni mabeche tin ok ong'iso ni koro ka material ni beche tin ko wabanyo ni suit watweng'oni atwenga maber mak mana koro ng'eng'e maber ni wool to en law makata kirwako to tho e dendi maber. Erokamano ahinya. Kamano so nyakoro mga jwang' mana kaka iwinjo kanyo endo achiel kachiel koa kuom jolony gi eki mabende dhi korka weche gi eki mag dusruok. Adwa ni wadhi wawinjane weche manyien yono endo mar adimba eka waduog koda thuon wach mano endo dusruok ma nyasani. Kik imak kata mana remote mamari med mana kete wang' jono endo mar Ramogi. I've always been a Rihanna super fan kwanza kitambo tukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point. Hairstyles flani nikieka nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time flani whether imekuwa tao CBD and there's this girl kwa anashinda akishout Rihanna, Rihanna. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Jailieta kani Nairobi, ma Ramogi TV. Jothura, an Winnie Odinga. Adoniso uni wangi tich ni mwaka. Kikwabed joma goye mbaka to gigo ombulu. Tarik 9 dwe mar 8 higani. An Nyabungu, Nyasakwa, Nyajakom. Abiro goyo ombulu mara e Old Kibera Primary School kogoen. Asayo mondu te kwom polling stations magu. Nikech ombulu mari emaketo waduto te etelo. Vote blue, vote Baba na Martha, vote Azimio.
Be in kod penjo mora mora? Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth, wakeloni puonj maliw moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni owacho ni nigi tuo mar kansa, mae ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno, sa 12 e penj laktar, mana e Ramogi TV. Erokamano ahinya koro Ramogi Jong kuom keto wang' jowi mar Ramogi. Kidieny mar 2 kendo kidieny mogik mar mbak ndalo. Mana kaka ing'eyo en odiochieng' no mar tich 2 ma bende waloso ewi yuto mari. Wamedo jiwo nyikwa Ramogi Jong mondo tima tek mar mondo mi one kaka wanyalo dongre kendo wanyalo tingre malo e yeno makade. Studio na kaendi antie koda welo. Magi e kijolony nyakwa Ramogi Jong sana weche gi mag dusruok. To kadi bede ni na chiel kuom jogo ma nitie pacho ma bende dohero sana donje pauni endi mar dusruok. Ma endi kumonego bedni iyudo puonj makende mondo ane kaka inyalo bet ng'ano ma bende dusre okang' mamalo kendo nyalo yudo mich kwa kuom wachni endi kata mana tijni endi mar dusruok. Machiegni ruwa ahinya kendo e kidieny mar 2 mano endo mar dusruok kendo kidieny mogik. Achako kodi GJ. In kaka ng'ama dichuo ma bende sani endi nitie pauni endi mar dusruok. Akia ni gin midhiero mage ma seche moko inuoni kadhe nikech sana dusruok to ng'en korka joma mine kata mana nyidenni. Gin midhiero mage ma seche moko ikadhe? Midhirni to nitie kendo midhirni go be mamiyo ing'e tich. Nikech ka ok ikale midhiero ama challenges gi dho ngere to ok ding'e tich tweng'o maber. Anyalo chako kendo adhi tere mapiyo matin. E kinde mana nachako tweng'o e higa mar 2002. Mano kapod antie gi higni 14 nikech nawe skul. Kasewe skul to gima nanyalo timo ne en tweng'ono. Lakini bang'e naduoga medora ma dhi nyaka Polytechnic ma some kuro. Graduate Karen Institute mar Deaf ka ing'eyo kanyo. Koro midhiero ni to ng'eny nikech iyudo ka seche moko ka ok isome maber to challenges ng'eny. Kech ibiro yudo ka ikelo na law na twang' ni biro gi design di ma ing'eni seche ma in gi design ti ruake wiyi ma ruake ming'e kaka gino ndisi maber. Koro ka George to koro ikelo nego to koro banjo ni law. Midhiero ni to koro. Gino nyalo ga wang'o wiyi kabisa nikech ichiwo pesa ma fundi okon dwaro ni miye pesa lakini kit tich motimo tich moro ma kata inuon inyalo kawo law tidire wang'e. Nitie clients moko ma ok bi bodhaoni pi wang'e bineno kose mana olore piny. Biwacho ni ato koro kata in be koro ichako bedo ni to kara timo gini marach manade. Koro mago challenges ma ka in ng'at mariek to ing'eyo ni gini onego bed nasome modhiye matin. Kechon niyudo ka kia kata twang'o ladies maber. But kalure gi challenges mana kale ma seche moko ng'ato ng'isa na twang'o marach. Ineno. Koro ne miya puonjora kendo ang'eyo tweng'o zaidi mano mondo mi satisfy client mantie go mondo mi challenges go kik bedi. Asto seche moko be inyalo yudo ka koro mbapi oseyawore matin. Koro ibedo gi funde. Seche moko an koro antie interview kae to awe funde kuchocho. Ka ok ibedo keen ni icheko gima gitimo to inyalo yudo ka challenges nitie. Mane nawinjo ka Lucy tuomo kamoro kanyo. Kowacho ni tinde kijende ni haraka mana mar tiyo piyo mondo mi giyud pesa. Of which mano gima rach kabisa. Nikech gimonego benia itimo mokwongo ka idwa tweng'o som gini ng'eye irwake wiyi
ka idwa deal gi men, some men mitieki kata ka ni igni adek. Ka idwa deal gi ladies, some ladies itiek ka igni ma inyalo tieke go misenge niya gini in go perfect. Ma ka choko biro ama ka in gi funde workshop bi, koro challenges mang'eny ibedo mionge go. Nikech pare niya ikia twengo fundi osebanjo law, idwa timo nang'o. Mano gima client cha iwite. Koro ka isebedo gi lony mar twengo, to ka idhi ticheko gimoro moro kiyudo ka seche moko gino bedo marach, idok ewi machine kendi. Iloso gicha cha piyo piyo ka client pok otimre nade, pok obiro. Lakini no wan sani wadich gi pesa. Mara rakaraka ubi mondo mi ng'ato timre nade, odhi. Koro mano ibiro yudo ka kelo ni challenges mang'eny nikech ok ibihero law mibiro neno cha. Jiji kaka fundi, sama koro isetwengo ne janyiepo, to kisetwengo ne to law mitwango okomore. Pesa mano tulite endi, itime nang'o? Nyalo bet ni akia ka ini woni chaki nuoyo twango law ni endi, koso itime nang'o? Nikech thoth customers nitie moko ma complain ga sana ni fundi dwanyo ni law, to be kata kako nyalo neno kako loso ni law ni endi bende onge. Moko bende chuny gi rach, giduoki kaka gin giwegi gihero. In kaka ng'ano molony sana sana weche geki mag twengo. Sama koro ifwenyo ni law okomoro janyiepo, ginang'o itimoga mar mondo mi janyiepo ni engi kik sud kamoro kendo machielo osik mana kobiro iri. Ing'eni nitie ok inyal moro clients te. Nitie clients ma seche moko ore gi jachien. Ma be ok inyal more kata itim manang'o. Nitie client moor gi jachien mondo bi oket jije mavazi brand ma mano be nyaka accept. To nitie client mobiro mar mondo mi ogeri. Koro ing'eni mago types of client ma ng'eni nyaka ka isebedo industry moro amora nyaka ibed go kuom tich moro amora ma ng'ato timre nade timo. Lakini koro itwengo waka tiyudo ka challenge no ng'eny sana. Okay, ka ng'ato osebiro mi design mi twango ne mowuok maber tinyalo ko weni design cha. Nikech kalure gi makosa achiel ariyo adek, to mostly an gima timo ok ahero kawo pesa ng'ato. Afadhali in mago wino bede wiyi. Ora ng'isi ni kapo ni neno ka gini ok mori ahinya, to we refund ni pesa. Yeah. Most of the time wajatimo mano. Ka ng'ato ok dwa winjo gima wang'ise, nikech ing'eni tinde simu ni e lwet ng'ato. Owuok e dhodi ni jije ni ng'aombwakni sana. Ma ng'at motwango na giko ing'eni koro ji neno. Ing'eni jije mavazi seche moko en brand, en design, en brand mong'ere ineno. Koro yudo kamano ketho chuny client achiel ariyo adek moko kanyo. Koro gima ana make sure natimo ka client nyalo winjo. Rangisi ni beda miwa kata thuolo mandalo ariyo adek alos ni law ni wuok maber tipenje kako dwaro. Gich seche moko wuok marach kata in bi neno no wuok maber tipedo ne client jadiri ng'isi ni design ni to ok donj kodi. Koro DJ mana ka medo kanyo nikech nitie yudo ka nitie customer mabiro iri ni oneno gimoro e mbui to wuok mana maybe 2 days to dware mana kako onene no. To maybe in kaka fundi nyaka item none matine ka ing'e kaka fashion ni dhi, kaka twengo mare chalo. Akia ni joma bilago ikonyoga nang'o, customers mabilago imiyo what language mitiyogo mondo omi understand ni an nyaka rit matin mondo fundi oginene. Penjo mar ariyo dhi ne Lucy. Akia kabe nitie jogo mipuonjo ma bro miyo at least wabedo gi fashion machalre kata mbele kucha. Fashion maber madhi mbele, the trend ma ichakono dhi mbele kata banki kiamua ni koro ana retire kaka Lucy okadwa aol gi twengo koro. Aparo ni koro wachak gi Lucy. Kanyo koro iluongo ni duoko lwedo. In kaka ng'ano mosebet sana sana industry ni endi mar twengo, ere kaka inyalo duoko lwedo ne nyikoro moga jwang'? Gima nyalo wacho ni onge ndalo ma onge ng'at ma puonjo tich. Ng'at ma puonjo tich nitiere jok mabiro ka gise somo polytechnic kata university gibiro on attachment. Gibiro ta puonjo gi kaka dwarore. Nitiere samoro yudo fundi to gima nyalo wacho en tijni onge ng'ama ong'eyo. Ka yudo fundi moyie mondo anyise yo mondo medre to mano en gima rwako maber sana. Rach ne en niya ng'at moyien mondo puonje
jogo tin sana. To sama ng'ato dwa ni ipuonje Lucy, lakini en pesa adi ma in iwuon stembo kikawo kuom jopuonjre gi eki? Nitiere kaka wan wakawo jo attachment, kaeto wanyalo kata recommend ni dhi e school machal kama mondo ibed gi basic, nikech mondo wachak puonji ni mae kaka imako sindan, mae kaka iketo usi, mano tek ahinya. Koro kiseyudo basic cha, kiseyudo michako go, ya to koro wanyalo medi, inyalo medori irwa. Kia e college dweche 3 mano kwa chaji, tekno ndik ni barua from the college, wabro nyisi gimoro amora mwang'eyo. Ya kaeto kihero mondo iendelea bang attachment kata bang kisetieko course, nitiere gimiluongo ni internship mabe warwako. To gima nyalo wacho no ok en gima yot. Ya nikech an be akwiny, nitiere kaka dwan mondo gik moko tim, koro kokiyie, kokidwar mondo nyisi kik isud buta. Ya nikech samoro nitiere ng'at madwara mondo nenre ne obiro kanyo, ne nitiere rialto, obiro rialto jumbe 2-3, to gima wuok go kanyo to onge, nikech ok inyal nyise, nikech ong'eyo, mano en shida maduong' sana. Kaeto ng'ato ji ok dwar ni mondo gikaw thuolo mowinjore mondo gimak tich kaka onego bedi. Mano en shida, nikech kata sani, kata iol gi tweng'o, kata ka ol gi tweng'o, mondo ami ng'ato ni twang' na ma, mondo awen ng'ato gimoro, tek, nikech iyudo ka quality dok piny. Koro samoro I decide ni afadhali atwang' law arechiel maber kar mondo atwang' 10 maricho manie standard mabro ketho nyinga. Koro mano midhiero mwantiere go kaka jok mosebudhe tijni, nikech tijni ok en kaka chon. Chon ne ji kawo thuolo malach mar puonjo, kod mar mako weche, kod mar winjo gima jatelo wacho. Sani wacho pogore. Yes. Lucy, yudo ni sana jok ma nitie pauni endi mar dusruok gin ka joma mine. To joma mine kata mana nyideni ohero gima koka trend, gima nitie fashion. Kaka fundi. En law mane ma sani endi di west nitie fashion sana kodokor ka joma mine. Nikech ndalo moko chien kocha sani mabende Ankara. Mathoth joma mine kachiel koda nyideni ne twango kacha sani bende ne rwako. Akani sani ni tukoro en law mane mabende nitie fashion ma inyalo nyiso nyikwa Ramogi Juang. Sana ginene fashion man tire law African Ankara ni poden tire maber ahinya. Uldo sani ji dwa ka ol kode, nikech gima sewinjo ka ji wacho en material mar gine ok adwa na rom gi ng'ato. Koro ng'ato koromo gi law machalre gi mitwang'one material joge kabisa. Mano miyo koro gidok e plain machal ma Jojo rwakone, kata materials mamoko moa oko mok gin African. To Ankara mokik gi plain sani nitiere sana aneno ka ji ginene dwaro ginene kitamba ma gitweyo, aneno ka t-shirt gi sweatpants gi hoodie ji ohero sana, mago jok matindo. To jok mabet dongo to deiras motwang' mopogore maboyo manyiso ma decent minyalo dhi go e kanisa, mago be ji ohero sani. Aneno ka bende sama wang'wa kaendi GJ, to kapok watieko to nitie nyakor Ramogi Juang mabende obete pacho, kata mabende timo tijni endi mar dusruok, kata mana ng'ama koka time kaka course osome. To dohero ng'eyo ni bende tijni endi chudo, to ere kaka unwe gi uloso pesa koa kuom tijni endi mar dusruok? Okay, tich tweng'o en tich machudo ka ibedo mos. To kata tweng'o kende tich moro amora, nyaka ikaw thuolo mari maber mondo mi ing'e maber, odonje wi maber, asto koka ichak time. Gima kik ng'ato bedgo, kik ibed garaka. Kech sani awacho ni antie gigni gimoro 18 since higa mar 2002, to an nachako gi Korea Kibuye kana twang'o lep siling' achiel
ma nokanyal loso 200 odiochieng', naloso 180. Kawuok kanyo tanyiso mamwa ni winjo, gini ok bi pidho na dhako chieng' moro kasebedo ng'aduong'. To koa kanyo, tabiro Kiseria, nachako puonjra koro tailoring ma en suit kende. To kanyo endo to be ema achako, kanyo endo to kaseng'eyo to achaka neno ni to be ng'eni Kiseria kucho en bungu. Koro kabiri Nairobi kata yudo ka kendo tweng'o timre na opogore gi gima joka twang'o kucho. Koro chaka medra kendo ei Makina Market. Koro ng'eni en gima iyudo ka imedori kaluri gi kiwango mitimri nade midwa ni bede. Koro ng'at mantie kacha kik obed gi haraka moro amora. Nyaka ikaw time mari maber mondo ming'e tiend usi maber. Mane gima nyalo miyo ng'ato bedo gi pesa. Nikech ka ibedo gi haraka gi pesa, tinyalo bedo kode kinde matin, asto bang'e weyi. Nikech koro ji biro ng'eyi yo marach ok e yo maber. Ing'eni kaka JJ sana to giki iuse mbui. Nyiswa ne kaka iniwon seche moko ohala ni endi chal, nikech sama koro idwa keto ni uso ohala mbui, mano endo online marketing. Ay kaka dibedi ni iloso pesa mara dier koso midhiere makoro ng'enye. Nikech challenge bende ng'enye mbui ka endi miyudo ni seche moko ng'ato bende gima nokwayo gi gimoyudo opogore. Kanye kuma koro nyigi bende njawre, to mondi los pesa bende nyalo bet matek. Online marketing sama koro kiseloso sudi maber, makoro kor kalendo mar giko miuso ilende mbui. Kor kalendo mar mbui to ng'enyne ok ng'eny ahinya. Aero marketing mani kaloso ni gimoro to ng'iso ng'at machielo kendo ng'iso ng'at machielo. Kachako gi history na matin 2015 atweng'o ni Larry Mado narwake The Trend motieko. To ji neneno kit tweng'o no magibiro. Sani alwako Lulu Hassan gi Rashid ineno. Koro ng'ini ng'ato koneno kata ka post mano to gitimre nade, gineno to gitimre nade, gibiro. Mane marketing maber moloyo seche moko ka igaga koko to gima ng'isore maber otimre nade onge. Koro ber kende uon mani ng'ini ya kendo nyalo rwako ni pesa moingo ka igo koko to ka ji odok e background kuchocho to giyudo gik mopogore. Nego beni go koko maler maka koro kata ka ibiro ira to gima idwaro cha iyude kaka nidware. Ero komne ya JJ sama koro wachike ni endi Lucy Rao adwa ni jiu na rawera ewi tijni endi mar dusruok sana to manyasani. Ere kaka inyalo jiwo ng'ama miyo kata mana nyadendi mabende dohero donje pauni endi mar dusruok kaka ng'ano bende olonye weche gieki? An arwako sana joma mine. Ka gimako charan maber to pesa nitiere ka. Pesa nitiere kendo gin jokinda moloyo owetewa gi. Kata kiyudo fundi ma dhako, iyudo na idak kode mohingo mar ng'eny mohingo owetewa. Koro gidonje i tijni nikech en tich mantiere gi pesa. To kendo aparo ni kwa dhi nyime kucha onego wadwar kaka wanyalo yudo riwruok mar jotweng'o nikech sana nyikwa Ramogi mang'eny e tijni kamora mora midhiye e piny mar Kenya, obed Mombasa, obed Lodwa, obed Thika, obed iyudo fundi maber en jaluo. To sani ka ok watang' to nitiere kaka imayowa gini mos. To aparo ni pod ok waneno gino. To nitiere kaka jomoko donje to gineno kaka watiyo to gin giriwore. Koro ka ok watang', ka ok wanyal riwore, ka ok wanyal tiyo kanyakla achiel e gima Nyasaye omiyowa nono. Ing'en talenta mar tweng'o ni en talenta ma Nyasaye omiyo jaluo nono. Lucy neno ka bende sa koro dhi mawang'o ka endi en paro moro maliw ma bende wacho kanyo endo momora ahinya. To sama koro watieko ka endi JJ aneno ka bende producer Mamu otoni entie garus mabiro to dohero mondi twang' ne gown gini gi ni twango gi pesa di kasto koro samitimo piyo bende wacho wach mogik minyalo jiwo godo ng'ama dwaro kata mana rawera ma bende dohero donje tijni endi mar dusruok mana piyo nikech
Sa bende koro mayo wangwa. Gown wachako gi 80,000 but depend gi material ma ng'ato dwaro. Yes. Ni ka ng'ato dwa ng'iewo gown tidhi kode e chiro ma iuse materials mag gown to yiero kende owuon. Yes. Ma ok ni kelo ne gima opogore gi gima en owuon otimre nade odwa. Erokamano ahinya. Koko mana to nyakon mga jongo bet twak maber ahinya to kadi bedieti idwaro winjri achiel kachiel kadi idwaro twak achiel kachiel koda Lucy Rao kachiel koda JJ kanyo endo to koro wadhi oro ni namba gi embui kopogre gi mano bende kuma giyudore embui bende wadhi oro ni kanyo endo achiel kachiel ir local instrumentals sama koro watieke iluonga ni Lynn Ramogi nyar Nyakach. Luonga ni DJ Local Instrumental rekomano kuom bedo kodwa e team chenro mar mbak ndalo. Gisani wateri achiel kachiel nyaka Catholic University kuma bage twak mar dayo dho jolar kom tend piny Kenya. Erokamano.